Mae mbaka mwadago e Buch Jopiny kwa Ramogi weche osebedo mang'eny. Achiedh nade nitiere mar junior secondary, machielo be ng'anyo bende nitiere mar jonono, sana penj mar CRE noko osenon maber. Mane mbaka mwadago gi jaduong' Akello Misori, men jagoro maduong' Kupet kata duol mochung' ne jopuonj. Erokamano ahinya kuom miyowa sechegi. Wachaka nega achiedh nade makoro jofwambo marwa ma Judith Omondi ne lero sani ni be ikruok ne kare ne skunde mar yudo junior secondary kaka inene? Erokamano ikruok tok ni kare. Ya nitie kiondko mang'eny nikech wadong' gi jumbe maromo 2.5 mondo jo junior secondary odonje e somo. But kaka wuoyo sani endi jopuonje pok oyudi moromo madhi donje skunde gi. Nikech Teacher Service Commission onego beni ndiko jopuonje 31,000. Process no koka ochakore kendo shortlisting koka otim. To koseik jopuonj go mosebedo employed, to koka Teacher Service Commission nyaka neni to jopuonj adi midwaro e skul te skunde manitiere go. Nitie skunde moko ma nyaka miya tira jopuonj moromo. Stream achiel kende mar jo junior secondary onego bed nigi jopuonj 9 kaluwore gi subjects meeting. To jopuonj midhi ndiki achiel kende midhi tere skul ka skul mochake mitime gimiluongo ni junior secondary. Manyiso ni kata bang' kosendik jopuonj 30,000 ma sirikal dwa ndiko ni pod ok oromo. Kata mar ariyo nitie gimiluongo ni lwasi ma isome and classroom, to kendo gi laboratories, to gi gik moko matindo ma dwarore e yor somo. Koro yudo ni sikunde moloyo to mag sirikal onge skul moikore kama owuoye sani ni manyalo bedo ready gi laboratory midhi tim e junior secondary. Mangeche ni to wabro rito nyaka chiegni higa achiel kata higni 2 ka sikunde go endo ready gi laboratory. Koro sikunde machalo ka gima odwa ikore. Kaneno ka kuma jo fwambo mag jo Ramogi ne nitiere, iyudo ka jok ma wuoyo go gin jok manigi sikunde mag ji giwegi. Koro sikunde mag ji giwegi gin to chalo ka gima gin gi ikruok matin, ma gima nyalo bedo ni pod ka girwako ma gidonjo go e higani en ni jopuonj kende ma pok gi recruit moromo. To gin gi space kendo gin kata gi jok moko nosenyisi ni geru laboratory kendo mondo ikruok for junior secondary. Koro ka jo skunde manigi ji giwegi to gin gi ikruok moro matin. To mano ok nyiswa ni mano ok oromo nyiso ni ikruok nitie maber moromo. Koro pod kionko nitiere kendo biro bedo marach ka diponi nyithindo gi endi ok odonje skul ka gidwe orumo mondo gichak somo kaka ne dwarore mondo timre. To koro jonyuol mawinji sani ma ung'e ni nyithindo nego beni biro skul bang' ndalo moko madhi 10 kama endi, iwacho negi nang'o? Nyithindo biya koso koro gitimo nang'o? Gima timore ni somo e chakruok mar gik moko kata chakruok ok jabedo maber. Ageno ni sirikal oketo mpango maber mondo ji oikre ne somo, kendo gibiro timo gimoro amora ma possible mondo nyithindo odonje somo. Koro jonyuol bende okaw part margi gi play. Kik giriti ni sirikal nyaka gernwa class moko gernwa laboratory. Gibed gi gimiluongo ni contingent arrangement mondo gimbe giikre, nikech somo mar nyithindwa en gimoriwo duto te. To kendo to aparo ni kor jopuonj to ka Teacher Service Commission oseneno kaka gibiro deal gi class achiel ni, to nego beni jopuonj to ikre aika mondo gichak induction. Ang'eyo ni sani endi jo education officers dhi round ka gi map out kuonde ma idhi tim e junior secondary school. Kadiponi nitiere skunde ma ok nyal bedo gi ikruok makare to gin but secondary school, ageno ni maendi biro thuolo makende mondo giikre mondo gikaw nyithindo mondo odhi otim science programs e nearby secondary school. Gigi duto ginyalo timore kadiponi nocha wan gi ikruok ni ministry
nochano kendo nigi chenro maber mar planning nikech nwang'eyo very well ni 2023 ni wadhi bedo gi transition kata ne bedo nyithindo gi dhi secondary school ma nuluongogie ma kuchicho endi bende nogero mana klase maromo 10,000 kende bagi ne ariyo ne nyiso ni ne waikore ni wadhi bedo gi transition lokruok mar somo mondo jogo odhi koro kik waichre ni koro ok waikore jonyuol otim their part gi kawo nyithindo odhi odonji school classes to nitie kendo somo nyalo timore kata e bwo yien to kadiponi bugego endo onge kadiponi gik ma jopuonj bende onge to somo no ok bi timore maber koro somo biro timore to gima ng'eyo ni jopuonj ma nyaka bed gi ikruok mamalo to kendo nyithindo be nyaka ter e skul e wang' sa Klas madhi yango junior secondary ni kaka kori nene ni kaka japuonj gi jatelo mar Kupet be gidhi tiegore e yo makare koso nitie kaka gidhi timo gima dho ngere luongo ni half baked nikech gine machal ka gima nitimo kodgi temruok ing'iyo ka be ji oikore makare koso ji ok oikore be tiegruok gidhi bedo tiegruok moro mong'ith maber kaluwore gi kaka nocha nyithindo gi osesomo kochakore PP1 nyaka grade 6 nyithindo manitiere e CBC gin nyithindo ma opogore gi nyithindo mosome e system ma koro wadwa golo oko ni gin nyithindo ma are very excited gin gi mor kendo gin gi ilo nikech kaka gipuonjogi miyo gin gi jok ma chuny gi il nikech gitimo gik moko kendo ginyiso ni somo ni ber maendi e direction monego bed ni ji dhiye ok apar ni gimiluongo ni half baked nitie nikech mokwongo ogol subjects mang'eny mo oyaw pachgi mondo giikre ka gibodhi e senior secondary school to gin jok moikore ni gibiro donjo e migepe mopogore mag nyiso ojusi mar kaka gidak kata kaka ginyalo timo gik moko mayore kata sport kata science and so on. Wane kanyo koro wadonjo ne wach moro manotimore yo mangu koni nono mar penj ne dhi mbele to jopuonj ong'anyo joma ne nono penj go jopiny penjo ni ang'o miyo ging'anyo sani to gini to nochako nono tarik 5 kuchocho nyori ka koro gifwenyo ni pesa michulo gi tin mok ni kare ok en kamano gima timore ni nitiere gima wacho ni ere gima noturo ng'e gweno kata gima ang'uma notimore malich mamiyo gima chalo kama timore lwasi minone penj ema ok obedo kaber iyudo ni jopuonj seche michake penj oloknegi seche michake nono penj to kendo itieke modeko koro maendi miyo koro ji ok jopuonjre ok morgo jonono ma okelo gimiluongo ni unfair labor practice e kar nono penj mar ariyo nitiere tich machalo tich othim gagira e tich mar nono penj ni ogirimiti margi to ne gisewinjore ni kadhi nono penj tadhi timo idhi chula kama tiyudo ni kidhi kacha tinyisi ni to ang'o miyo inono gini kama koro idil kodi mana ka ng'at ma jonyapara ma dil kod jonono dil kod jogi mana ka gima gin wasumbini koro maendi ema nokelo koko e center ma ng'at motelo ne nono iluongo ni chief examiner obiro gi chike moko ma okel makata ka mpira mi igoyo ndaloni en mpira ni kigoyo to nyaka ji ong'e ni rules chalo nade tiyudo ka chike mang'ani okelo to gin chike maneche ji ok ochakogo maendi e gima okelo koko e center no to koro en gima lit ni tugo gi national exercise machalo kaka nono penj ma determine ngima mar ng'ato emane aneno ka koro ok ber ahinya ni the Kenya National Examination Council ok nen sensitive mondo ng'e ni gima jopuonj timono en gima ok en gima tin monego bed ni gidil gi jopuonj the way ma gitilo ma in ginene to ka endi lweny no wuok mana nikech
ng'ama dongere luongo ni chief examiner, janono maduong' ema noketho gini mok ni sirikal. Janono maduong' ema noketho wach. Sirikal to koro duogo donje gi gini mondo koro gimbe gidil kodwa mondo giluongo mondo wapim wach ni to gini nyalo yienge nang'o. To koro gineno mani jopuonj onego bed ni dhi dala nikech koro nikech jopuonj dwaro pesa. Pesa bende mosebed kichulo jopuonj. Trevor, an asenono penj kendo nanono penj higni 10 kapok abiro e telo mar union. Pesa mane chulo higa 1997 1987 ok 97 mano 1987 praboro kucho. Ma en siling 150 odiochieng' miluongo ni out of pocket minyalo wuok idhi wuogo. Ing'e ni sani endi gine ndok nyal ng'iew ni soda achiel kiwuok oko e gate kanyendo. Mane endo ni mane ma pod ichulo jopuonj nyaka sani ng'ama nono penj. Piny oselokore. Koro iyudo ni ka japuonj nono kar mondo mi siling 1,200 nikech ok en ng'at matiyo e site migede, en ng'at matimo tich madwa determine gima mar ng'ato. Onego beni ni miyo gi pesa moro maber. Koro magi ben gin gik moko ma okelo jur. To bende Trevor, ok en mana weche mag nono kende. Gimoro moro matin wuok nikech jopuonj osebedo ka nigi jur ni chakre 2016-2021 ne nitiere winjruok ni chulo gi pesa moro mar basic pay according to salaries. Koro yudo ka no gik 2021 ka wadonje e gimiluongo no girimiti machielo miluongo ni CBA. To winjruok koro koketo ni pesa moro nitie minyalo yudi. Koro jopuonj nitie gi jur. Gimoro moro matin mowuok iyudo ka kelo tulo. Ma endi gimotimore e center. Ma ang'eyo ni kata ma centers moko ne koko nyalo mona wuoke. To nikech telo mantiere centers go bende koro samoro ber. To Trevor nitie gimoro machielo timore marking center. Ni ng'eni kidhi e marking center to ipogori kata gi jojela. Jojela nigi thuolo mimiyo thuolo ma ji rierego. Jok modonje marking center kata mana jok manono penj Nairobi ka. Kaka nitiere osiepega mang'eny manono penj Moi Forces Academy ka. Kaka nochane gidonjo tarik 5 onge ng'ama osewuok e compound no. Kata lemo ji ok dhi. Magi gin gik moko ma omiyo aparo ni chik mar nono penj en tho gi kuo ne sirikal. To en gima oketo ni jopuonj obedo gi ngima matek ahinya kur nono. Ng'ama nono penj, Trevor, opogore gi news misomo ni. Nikech in isomo to samoro in gi gimiluongo ni break. Ng'ama nono penj, in wang'i osiko kae. To jopuonj mang'eny kata kaka pesa betin no, owuok e marking center kunendo komiye siling 4,000 mondo odhigo nikech pesa modong' ibiro chule bang'e. To odhi ochulo yath e osiptal. Samoro jok moko tho e kor yo, jok moko dhi e thieth. Magi gin gik moko ma wan wasebedo kwa penjo ndalo mang'eny. Tiyudo ka nikech jopuonj ok ondiki gi National Examination Council. Koro wan ng'ama ondikowa en Teacher Service Commission. To nikech mae kama watiye, pesa budget migoyo, nitie mana jok moko ma oketo ofuku gi oyawo malach mondo pesa go donje to jopuonj tok cham. An wuod japuonj kendo aseng'eyo ni jopuonj seche ma gibet piny ni ginono kata wuon wa jaduong' Samuel Ombija nosenono higni mang'eny. Ang'eni giketo ratiro mar nyithindo mbele. Mane gima gidwa ni gitim. Chike ma koro iwacho masani koro osebedo ka dhi ataro mahinyo jopuonj gi. Ben gima usewuoye un kaka jo union. Ben gima usewuoye to sirikal wacho nang'o. Nikech kaka nwawinjo gin to ne giwacho jopuonj odhi ng'anyo nikech nonego bed ni gidwaro ni omigi siling 100 to pesa ma nitiere sani en siling 55 e otas ka otas. Koro gin giwacho ni jopuonj ok nyal med pesa sani nikech koro en gima nosechakore. To nonego nyisgi chon mondo eka gikete budget. Bagi be chike ma koro nyisa ma koro hinyo jopuonj gi ben gima usewuoye to giwacho na. Trevor, ing'e ni jaduong' Ombija ma wuon wa japuonj to kata an mantiere kae ni ok ochuno ni nyaka chulwa mondo koka oti maber. To ma en pesa mogol mar mitimo go tijini. En pesa mogol ma onego beni ing'iyo go ngima mar piny. Idwa mondo jopuonj otim gini.
ang'o miyo japuonj midwa mondo okaw pek mar tijni to othagore e tijni. Ang'o miyo jok moko to gidonjo kaendi en okaw mana daily allowance kata mar siling 3,000 to japuonj timiyo 150. Mani gin gik moko ema timore. Kineno kama koko wuoke machalo kamaendi, jok mo study conflict wacho ni in every conflict situation iyudo ka nitiere gik moko adek ma nitie kanyo. Ng'ato dwaro ni interest mare bende nitiere, ng'ato be dwaro ni to bende power be gine nyalo miye iwinjo. To gima timore ni en resources. Koro resources emokelo issue mar gomoni ni yawa gini endo nego be ni poge mana fairly. Gima chako bedo malit matimore kama ka baba uneno no penj kata ambe an wuod japuonj to kendo an japuonj onono ginendo to kendo yudo thuolo modhi kwayo godhere moro to kendo kata mana ka en gigoke moro to bende nitiere kaka oloso to maendi ng'ama oketi ma kata mana wuoke mokinyal wuok e compound ka ere kaka diang' onyisi ni ok onya chuli maber. Ininde e mattress mar inji 2 kaka nyithindo ninde. Koro en midhiero moro maduong' ma ok apar ni wabiro winjore maber kod Kenya National Examination Council to kata gi Ministry mar Education nikech the government osekawo priority ni koro gi manage exams kendo pesa ok chul uku mar nyithindo matimo penj ni gine magichulo. Ang'o miyo japuonj nyaka non mana penj e boarding ma nyithindo magipuonjo ninde. Tang'o miyo nyaka gichama chiemo ma alot chamo mana moko chiel gi mo kendo gi kuon moko chiek maber. Magi gin gik mokelo tulo kuondgo. Ratiro mar nyithindo to gin ratiro mo wanwawegi wang'eyo kendo ng'ato nyal puonjowa kaka jopuonj ni ng'e ni maendi uketho urocho ratiro mar nyithindo. Mano gima wanwang'eyo. Ng'ama rocho ratiro mar nyithindo ni kamoro mopogore gi kama jopuonj nitie. To koro jopuonj mane gi riembo gi to nono bende pod okayo kaendi ma idwaro ni ngeso yud ka osenon karatese madhi mana 500,000 kendo jo sirikal nowacho ni gidhi manyo jomoko ma koro dhi nono be gidhi tieke wang' saa koso gini koro dhi kethre wach mar nono penj. Mano bende gima chielo kendo ma nyalo bedo ni okelo tabu ni idwaro ni penj onon e time moro mobedo set kato koro ngima mar ng'at manono no ok ong'i. Mano en achiel kuom problem mantie. To koro ero jopuonj giendi to osegomo gin gi thuolo mar recruit jok mamoko jogo to nitie ting'eni manendo gima ne giringo en chulo pesa mang'eny. Koro gidwa retrain jok moko nikech nyaka bi gi coordinate paper for a week kendo koka gichaki nono for another week. Koro outcome mar result ni nono ok bitime wang' saa mondo duoko wuoge wang' saa. Ananeno ni mano to kaka nyalo wacho kisungu neither here nor there nikech gima timore ni koro result no gidwa timo kama ka koro jok mano oyudo result higa mokalo pok odhi university. Koro maendi tidwa tim gago pod onego ket lwasi moro maber minone penj mondo ji owuok kamor te to ni jok moko ywak jomoko mor kotieko nikech koro saa ma wawang'wa. Ang'o ma dinyis jopuonj mawinji kawuono godhiambo to gi sirikal bende? Mokwongo adwa nyiso jopuonj ni ka giseyie ni gikawo contract mar dhi nono ginono to next time ka ging'e ni pesa ma jogo ndiko negi ni dhi chulo negi ni dhi chulogi ok en pesa ma giyiego kik ng'ato report mondo walos wach mar nono penj mar nyithindo mar jo Kenya mondo kik waket jo Kenya e state miluongo ni kiondko kata anxiety. To nikech sirikal nyaka sirikal style up gi yaw room mondo wa negotiate process mar nono penj mondo kik waket penj e reports ni igo ji gi tear gas e marking center kama wadetermine life mar nyithindo jo Kenya. An mane ndi gima nyalo wacho.
Erokamano ahinya kuom miyowa seche gi kawuono. Thank you. Mano jaduong' Akello Misori, en jagoro maduong' e wach kupet mano duol mochung' ne jopuonj. Owacho ni jopuonj to onge gi wach, sirkal ema koro nyaka bed piny mondo gigo mbaka, ging'i kaka ginono bro dhi maber. Kamano, mane kama wawe chenro mar buch jopiny, waduogo gi weche manyien, moko kuomgi wadhi lieko.